mana koro VOJ gimi penjo ni to ang'o morito ng'atni iluongo ni in-train to pongo gik matimre sani Afrika ng'eny maji hopes nitiere mang'eny mane mimi kane kata President William Ruto kacho ni o regret ni jo Afrika ke gima gitimo ang'o giwito nikech gik ma sani wadwa confronting ni kane ng'iyo chon ne wasiko kowuoyo ni waketo agenda 63 nwaketo mokongo 2030 yes masani 5 years to 2030 then kendo wan agenda 2063 to kapok wachope macha nitiere gik mang'eny inseneno ka leaders mag Afrika osebet kagano achiel kuom gen free movement mane wacho ni wadwa ni mondo wabed kaka Europe mineno kidhi tiyudo ka in gi Schengen visa inyalo donjo godo e piny yoyote so long as ni iseyudo visa mar piny achiel to in gi multiple entry inyalo move around mano podonge nitiere pinje Afrika kama sani kadwa dhiye to ni nyaka bed mana gong'oa gi visa iketi mang'oa e kicho dhiye mar ariyo en youth empowerment sani the real work ilongo nango the real manpower kidwaro resources ni Afrika ka emomineno kata sani sasa minjo ka gi discuss AI digital economy kiana ngoa tiwinjo mana kiwacho ni Afrika manigi potential manyiso ni pinje te biro e Afrika ka koro magi processes manyaka AU chairman mabiro manyien ong'eni to interaction wabro bede level mane gi pinje ma developed mar adek nchinjo ka William Ruto osebet ka dhiro